gi podwane do. Kum thuolo machielo, do Masiaya ochako winjo buch nek mar jawala Jared Ongoro mane okwany ringne kojwang' e Bwaora Nzoia higni 2 mokalo. E nyim jang'ad bura David Kemei, Laktar Donald Watch mane otimo bero ne ringre no. Onyiso do ne report mar bero noyango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok mane oyudo e wiye kod fuondni mamoko mayom mag del. Gino ma ne nyalo bet ni nowuok kuom goch motegno ka itiyo kod gimoro ma obindi. Okwach kich onyiso do ni maling'ling margi yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek mare Vincent Ochieng' Ongoro ne nitiere e alwora achiel e kinde mane nek makamano timore. Achich maduong' ma itudo kod nek makamano Vincent Ochieng' Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwale do tarik 3 mar dwe mar 11 higani. 11 days after the alleged death. Yes, 11 days after the alleged. About 9 days. About 9 days. Yes, as per the report. 14, but the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution. That is 7 days. Or was it a public? No, it's a private. Same day classmate funeral parlor. So mama alijibu, the late Jared ameshasumbua the accused person Vincent. Ameshamsumbua sana. Niliposikia hivyo sikufika jikoni. Niliwacha tu hizo vitu zangu hapo. Nikarudi kwa nyumba kuvaa nguo ili niende penye wamesema Nzoia huko. Niende nifike tuanze